Jopur sani geno masinde matiyo gi teko mar chieng' e kuoyo pi ne puothe ma Kajiado. Chenro ma kama itayo gi kar timo nonro ma Latia Isinya e kaunti ma Kajiado. Maeri en chenro mokwongo e Afrika ma koro oseketie tim kuom higani achiel. Masinde go eko itiyo godo e chiko pi koth kendo keyo pi kisima nyaka e puothe. Magi gin okenge moketi mag bero pur kata obedo ni lokruok mar kor lwasi osemiyo pur kod jopur gi jopith mathoth ok nyal geno koth moromo. Ka tiegruok ma Latia tiyo kanyakla gi riwruok mar agroforestry, Latia Kenya kod mbalariany ma Sheffield e chenro mong'ere kaka agroflastis mar mako chieng' gi masinde. Natupea the energy kutoka kwa the solar. Pia tunaweza kuvuna maji ya mvua kutoka kwa the solar na tunaweza kukuza mimea chini ya hizo solar. Ni project ambayo ni muhimu sana kwetu kama Wakenya. Tukiona venye bei ya stima imeenda juu na pia tukiangalia pia kuna mambo na mabadiliko ya anga. So this project is funded originally by a Global Challenges Research Fund in the UK, and the idea behind the project is to use research to try and tackle multiple sustainable development goals. And the great thing about agrivoltaics is that there's an opportunity for a triple win, because these systems can provide clean, renewable energy, food from the crops grown underneath, and water from the rainwater harvested from the panels. This is a solution that we are looking at bringing to the market at a different perspective, so that it can add value not just to Latia, but to any other partners and farmers that are out there.